mopogre gi nam yore mopogre ma bendo gada ma pacho kos bedo kayudo godo rech wantiere koda cages wantiere koda ponds e kin mamoko Maureen yena mar mondo mi arwake tiwa kaka ja ohand rech sabonya mar jo rech yeno ohand rech nchako karango hango mene chako ohand rech tingiso kaka chala mano mara ohala mar rech osbedo kater machiegni erokamano ohand rech ni nachake 2018 to kana nachake 2018 no kakawe ma serious ahinya kech ndalogo no yudo katiyo anan jafwambo ma iluongo gi kizungu ni journalist koro ndalogo natiyo koro naneno nyako moro mane wan godi high school ogandi kocha koketo post kaita bedo gi interest awacho ni ambe gini karen gima nyalo temo nekech ne bet kan gi time matin koro banka asewuok ka standard katija orumo to achake mana matin adhi mana iro siepa no gindo tatingo mana rech moko abich koro kase kaw rech abich tagocho ni osiepena taluongo gi oda tanyiso gi ni biane uruot an gi rech moro ka mondo ngiew wacham winjane ka be omit koro siepena gino biro mong'eyo rech ni ngiew mondo gibi gi cham ok ni gine magibiro gine magibiro tang'iu tatedo koro ka gisebiro to gingiew to gipuodho achiel kuom customers ga mana luongo go bene watigo ka standard tembe rech naneno ko bedo ne mamit to kachopo kiny to nyisa ni wadog wakaw rech chaber oingo kumo kawega rech pile ka pile koro kwase kaw rech no to mane kaka nachako koro amedo mana go ne ji simbe an gi rech biuru koro bang' ndalo matin achako gi usa bich adhi 10 adhi 15 then aneno kaka rema en gima serious manyalo timo koro mane kaka nachaka mana gi ot to nyaka sani pod ause mana gi ot tanana gi customers manyiso ne giko mar higa mar 2025 mwantiere ni kapo nono ne rumo tibro bedo gi higni 7 ohala mar rech kamano angini bro bedo te rech golo kanye dakisengiso kara ne kodi golo kanye rech seche moko kao nitie wadwa moro mane organize na magolo dala nyathiwa no nyiche kotho nche kwa iko mosur kamano koro seche moko baka ogi kombaka nitie moko ma Uganda gin gipogore to gima fani gi rech ni nitie joma dwaro mana rech mar pond ok gidwa rech mar nam kech ng'eni stories osewuok nam olil nam otimo gik moko ailago koro seche moko be wakawe kaluwore gi gima customer dwaro koro auso gima customer onyisi ni dhi many na makama erokamano nyama iso ne kinyiewo rech to koro nyiewe tienga kata mana diriyo didek kama mawuok e nama mawuok e pond kaluwore gi gima customer ora kamano angeni Maureen bro bedo kinyiso pogruok mantiere kapo nono ne jonyikwa rom gejwang samoro ki an wabuona kana brani pogruok en mana ajenyo mana ne mar pond otimo choke nitie kamar nyisa Maureen yena ok share